Yine mar mondo mwatudre gi jafwambo marwa Chris Owino osebedo koko tach jakoro Mgajwang' Kalau kendo menyo yiero makamano. Chris, akene maleng' mane mnyalo miyowa gi sani kaka yiero dhi nyime gi sani? Erokamano Sharon, yiero dhi nyime e yo mokwe, yiero dhi nyime e yo mayom kendo yo ma onge ng'ikruok moro amora. Jopiny chopo luto ombulu kendo giwuok moro ka moro. Pod wan e kar luto ombulu ma Huruma Primary School e ward ma Kaimbaga kama jopiny dhi nyime kod goyo ombulu. Ka ler mwan go en ni jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Nyaga Mushina nyalo chopo kaka e thuolo moro amora kochakre sechegi mar luto ombulu. Koro kapok Samuel Mushina ochopo mar luto ombulu, wan kod jogo ombulu ma bende sani oseriedo e lai mar mondo giyud thuolo mar yiero jood bura margi manyien. Abro na twak kodgi to ginyiso to mae en thuolo margi mokwongo mar luto ombulu, to bende kwayo margi ne jowetegi mapok owuok mar luto ombulu en mana. Inyalo nyisowa ni to iluongi ni ng'ano to iwuok e ward mane? Wamakni. An gi nyinga iluonga ni Wycliffe Oumondong, awuok e Huruma, agocho Huruma, tamoro dichieng' ma kawuono kuom thuolo mosemiwa gi sirikal mondo miwa yier jatelo makare mwadwaro ma en mochung' gi otiko mar UDA. Okay, kiki nyiswa ng'at midwa gone ombulu, ote mari ne jogo ma pok owuok oko mar bir luto ombulu, kiki wuoch ng'at midhi gone ombulu. Ote mara ne jogo mapok owuok oko mar go ombulu, akwayo mondo mi uwuok mae sa mar yiero jatelo makare manyalo tiyonu kinde duto e higni mabiro kata gie sani. To bende mae thuolo mari mokwongo goyo ombulu kaka isebedo kigoyo ombulu e Huruma Primary kae? Yiero mokalo nago ombulu kwongo mara mar go ombulu e Huruma kae. Koro mae odiochieng' mar ariyo madhi goyo ombulu mar ariyo. Duol mochung' ne yiero IBC ne okwayo jopiny mondo onya kwe e kinde yiero kaachiel kod josiasa bende giket kwe. Ere ote mari mar kwe minyalo miyo ne jopiny ma Huruma ward kakae? Sani sirikal oketo arita kwe makare kendo ol obila kaka sasudo, kendo amor nikech onge koko moro amora. Wadhi maber kendo wadhi maber ahinya. Erokamano. Sharon Wea Los kod jogo ombulu mamoko, iluongi ni ng'ano to ne ibiro kar sadi? An iluonga ni Michael Onyango Ahago. Mondo kar kae gokinyi sa 11 yudo kwasedonjo polling station. To bende chenro mar luto ombulu kaka inene odhi e yo machal nade? Odhi e yo makare, lakini nitie mna tashwishi matin kalure gi mpangilio ok ni kare ahinya. Yudo ka ng'ato samoro donjo e line mokonego bed ni donje, kisechopo mbele kucha koro kinyisi ni kanyo kintie idoge line machielo. It is not that organized. To inise luto ombulu kose pok iluto ombulu? Podi kori karito line ma donje, kachope dho go ombulu to nyisa ni kanyo oken polling station monego bed na betie. Koro kendo kori ka donje line machielo monego bed ni agoye kura. Kore marito line mondo chopi. Kopogre kod mago, kar luto ombulu ma Huruma Primary School ni ineno ka kwan mag jomose ng'eny kose mae kwan ma jogo ombulu mabiro go ombulu kinde ka kinde kae? Ji ng'eny sana. Makawuono ni aneno ka dhano kawo serious kabisa. Dhano ng'eny. Ang'o madmi dhano wuog mang'eny kipimo kod yiero mokalo? Ng'eny ji karango mos dhano okasirika, dhano chwanyre, dhano nitie lokruok ma gidwaro, nitie dongruok moko mok ne ginega ma sani gidwaro ni mondo obi machiegni. Koro yudo ka nitiere telo mokalo no, nitie dongruok moko mane ok timre, koro sani nitie kaka ji dwaro pogruok. Erokamano ahinya. Sharon we odhi e lain na Los kod jogo ombulu mamoko mondo ginyiswa to bende chenro margi chanade. Unaweza tuelezea tu unaitwa nani na shughuli ya kupiga kura hivi sasa inaendelea kwa njia ipi? Shughuli ya kupiga kura inaendelea salama na inaonekana hali iko tulivu. Umeridhishwa na jinsi mambo yalivyo mpaka sasa? Ninaridhishwa kabisa.
naona hali iko tulivu na watu watapiga kura kulingana na venye wanatamani wenyewe. Uliweza kufika hapa mwendo wa saa ngapi hivi? Mwendo wa saa 12. Na wito wako kwa wale ambao maybe hawajajitokeza kupiga kura, wito wako ni upi? Watokee kabisa, na ili tupige kura kulingana na venye mtu atajiamulia mwenyewe. Asante sana, nimeshukuru. Sharon Ankoda Jachung, wacha niongee na piga kura mwingine hapa, tueleze tu unaitwa nani na hii ni mara yako ya kwanza kupiga kura eneo hili la Huruma ama ni mara ngapi? Naitwa Paul Gadhogo. Hii ni mara yangu ya 3 kupiga kura hapa. Naona usalama uko salama. Mwenye hajajitokeza ajitokeze apige kura. Amani iko na hakuna furugu yoyote. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi siku ya leo kupiga kura. Nini haswa imechangia watu kujitokeza kwa idadi kubwa kama hiki? Tunataka tuondeshane msimamo wetu, kwa sababu sisi zote tunataka amani, na kila mwananchi anafaa kupewa haki yake ya kupiga kura. Hata kama wameleta askari 1000, sisi tuko hapa tupige kura kwa amani, na tunaambia kikifikia jioni wataona kenye watu wa Rukarau walikuwa wanataka kufanya, na wameanza kufanya hiyo kitu. Kufikia sasa, je, umeridhishwa na hali ilivyo? Nimeridhishwa na niko salama, kwa sababu watu wametulia, watu wamejitokeza na watu wameamua, kwa sababu kila mtu anataka kuona haki yake ikifikia jioni. Wito wako kwa wakaji wa Olkalau ni upi? Tunasema tudumishe amani, watu wazingatie amani mpaka wakati yenye itatangazwa tuone mshindi atakuwa nani. Asante sana kwa maoni yako. Nyakora Mogi, mago mko kuom jogo ombulu mabende dhi nyime kod riedo e lai mar goyo ombulu e yiero jaod bura margi manyien, ka nyalo winjo ka giwacho kwayo margi en jopiny onya kwe, jopiny obed kod kwe nyaka giko, ka bende giwacho ni gimomiyo giwuok e utegi mar biro riedo kendo goyo ombulu en gidwaro lokruok, gidwaro kelo lokruok nikech achiel kuom chenro mag kelo lokruok en yiero jatelo ma in kodo gi kuome kaluwore kod sera mage mane magikwayo jowetegi mapok owuok oko mar goyo ombulu mondo oko mar mondo obi ochop kendo ogoyo ombulu. Wan e kar chung' od bura ma Olkalau, ka jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina osebiro ma oluto ombulu, wabro dhi e ward machielo mar neno to weche chenro mag goyo ombulu e ward mamoko go bende chalnade. Ka aselero ward kar chung' od bura ma Olkalau ni kod wards 5, koro kae wan Kaimbaga, Kaimbaga wabro dhi e wards mamoko ka Rurie kaachiel kod Karau, mano to chenro mar goyo ombulu dhi nadi e wards makamago. Sharon. Chris Owino kuom